Dhiambo in inene nang'o? Jatend piny Kenya osetiyo marom nade? Osetiyo maber koso marach? Erokamano akawo thuoloni mar goyo ni Nyasaye erokamano kendo agoyo ni ogandawa Luo erokamano kuom kawo thuologi mondo giwinj twakni. To arwako bende osiepena ma watwak godo kae. Mokwongo awacho ni adier makende en ni President William Ruto pok otimo kaka jo oganda ma jo Kenya notarajia. Niwach nitie weche manene William Ruto ohoyogo jopiny. Nitie weche mane okwechogo kotimo campaign ma meke ma sani osiepena gi ok nyal lose niwach gin iluongo ni legacy politicians. Ing'e legacy politician en opako mana gima nitie no mondo oyude gimoro ndhundh. Lakini king'iyo adier mar wach en ni President William Ruto ok nonyuole kod kom mar president. Nowuotho kuom oganda ma bende chieng' mane oyango manifesto ma mare nowacho ni oloso kod over 80,000 experts kokawo pachgi. Owacho ni odhi in all the counties kouso sera ma meke. To sera ma nouso ka ema wanyalo ng'iyo to wawacho ni bang' notimo kisera ma mare mar ombul kowacho achiel ariyo adek jopiny ne omiye ombul ama bang' mare yudo ofis bende weche ka osetimo kose pok otimo. Kwa mfano Ker nowacho ni komiye ombulu to weche mege nek mitimo kod jogo miluongo ni uniformed officers, dho kizungu wacho ni extrajudicial killings ama enforced disappearance, teko dhano nyara, polise tiyo kod risase marach gi bunde marach, ilamacho tumi ojwang' chande. Nowacho ni en kokawo loch ok aniwinj wachno. Koro legacy politicians man kae ok gimiwa pachgi e wachno. Ker nochako wacho ndalo mane en deputy president, owacho ni sirikand Uhuru Kenyatta meda meda osuru okinyi gotieno, osuru okinyi gotieno, to gimitimo to ok one. Owacho ni en kodonjo onge osuru mobro medo kendo obro mbeko weche mege osuru, to osuru mochoko bende nowacho weche ariyo. Bro loko ngima jopiny to bro nono ane wach mar debt mowacho ni Uhuru ncha chulo ga achula to ji kia ni en mane. Aya, Ruto ncho okawo telo. Osuru omedo bi Gen Z mogolo ne wang'. Gen Z ma koro ong'se apana koro idhi marach nyaka rodhi. Mano osuru ma Ruto omedowa. Kendo osuru momedo ni tiwacho iwinjo ni pod ochulo mana gope mwakia. Ipenje ni yawa, ni iwacho ni gope gi ibro nono bing'e weg gope gi bi wang' en adi. Mache ma pod otimo. I weche meg economy be nowacho wach moro ma very important. Awinjo ka legacy politicians loso about weche mege Mogo, bech mogo modok chien. Mogo gi pur, waloso about pur. To nadwa koro akaw examples ariyo kende. Ruto kochieng' akia jogi ne ni manifesto, ne giwinjo manifesto mar Ruto. Ing'e ni manifesto mar Ruto, joma nene owinje niluonge ni plan. Maybe ok ne giwinjo. Manifesto mar Ruto niluongo ni plan. Yani ne otemo wacho ni Uhuru ne hubaga baga e telo. En ma koro en kod yo mabro golo Kenya e thagruok ma gintie nyaka kama idwaro giye. Ne oluongo ni the plan. Koro walos about weche mege pur. Tadwa wana nakili duond Ruto. Nowacho kod wach, noloso wach mar pamba to kod piende dhok ama pien ma ok ile. Kapok adhi skar ma gitemo loseni. Nowacho ni Kenya nigi lwasi maber mar pidho pamba. Kendo pamba ni kopidhe to dhi konyo weche mege industry ma Kenya. Bowacho ni pamba ni odwa keto mise kendo oseloso kod economists. Bose miye utaratibu kaka inyalo pidh pamba mabe donge to luwo Nyanza niwach humidity man kocha. To wacho ni idwa ger kambe mabiro loko pamba mondo obed gora ama law. Kendo wacho ni kambego ibiro losi ma oganda Kenya ok bi nyiewo lewni ma wuok oko. Wapenjie. Wan kod jopako gi puoyo kae. Nyisa program yoyote ma William Ruto oseloso mar pidho pamba kata mana Luo Nyanza ama kata na Kisii. Mar ariyo, nyisa kambi yoyote moseger ama mosechieri weche mege pamba. To nowacho example ni ncho dhi EPZ kochoko pach oganda boluongo Kilifi gi Mombasa. Bowacho ni oloso gi jotije makil ma EPZ. Bonyiso ni jaduong' material mitiyogo EPZ ka wagolo mana Asia. Material ginyalo los Kenya ka bnopuoyo. Koro awuoro. To wach moro bende mar niang'. Awinjo kiloso about skar ka kae. Maybe ok en japur mar niang'. Ama maybe japur mar niang' but oumo adhola. Be ing'eyo ni Ruto dwache en ni kembe mege niang' ous ni private people to kik kaw chok pach wakulima. To kembe midwa usgi gin kembe jopiny. Monego bed ni wawacho ni kopo ni kembe gi nikod tuoche ariyo adek to wakel ane public private partnership to wakulima obed kod shares marom nadi to moko ka obed shares marom nadi. I wach mar miwa ma koro iloseni miwuondowa ni be ing'eyo ni kambe kate lwar kambe kate lwar kendo wakulima pod dai sirikal pesa modhuro. Koro kwaloso about weche mege farming ama pur. Ruto fail nyadi mia. To kwaloso about weche mege rito ratiro mar oganda. Donge ing'eyo ni Ruto gore kod katiba koso king'eyo? Okay. We wawinj ane ni Obungu Wich wacho nang'o e weche mikelo go. Odhiambo Jiro.